Jatend migao mar tuke ABABU na mwamba okoni pinyo wacho ka achiel kod wath ma Mombasa okito tenge shillings milion 250 mar doso paw tuke Mbaraki mantiere e boma ma Mombasa. Kane oloso e pawno ma Mbaraki e nyasi mar sidho ayanga chakruok mar doso pawno, na mwamba okoni moko kuom chenro ma migao geto en gero pap ma Mombasa Municipal Stadium Gedo mare ne okwamo higni 11 mosekalo. Okoni kaunti ma Mombasa ni kod historia maber mar jogo mani kod lony e tuke mar adhula, omiyo piny owacho ni kod chenro mar neno ni gibedo kod pap manyasi mar tuke e kaunti no. Na mwamba ne oten gi Sudi Amani Mwasinango, ma en meneja e wath ma Mombasa. Gedo no igeno ni biro rumo e thuolo mar dweche 6. The upgrade of this facility to international standards has come at a very opportune time. The authority, through its maintenance budget, has several interventions in a bid to improve the facility. But we were somehow limited in terms of resources. This is when we took the initiative to request Sports Kenya to assist, and I'm glad that they did respond in the affirmative way. Penda tusaidiane kuimarisha uwanja huu wa Mbaraki. Uwanja wa kihistoria sana. Hatukusita hata kidogo kukubali mwito huo, na ndio sababu tumefika hapa kama Wizara ya Michezo kutangaza wazi ya kwamba tumetenga shilingi milioni 250 kuanzisha kazi hii.